Roitanda ang nidieler. Ang nidieler kech kaindi. Bas, minano naman roitanda ang nidieler. Apa ni manyo pala, digik mo ko machalo kamano. Inga mo se kausibe mo mako kamera. Ini ngeni yoke chamo ke kudike chokoro ni mako gino mole. Ini koro makamaga sibu. Kinga mo do ngine do mo bike. Ini ke to bi. Kaya chamo mera. Tu sibu me de sibu. Kinga ni mo chamo ke kinga yo sibu. Ini koro basa gara. Brayo. Brayo. Mili. Basa neno kapalabiro. Aneno kapalabiro kanyo. Ikele gijabero medang Nyaduong majabero maka miketi penyuri acham jaberi kosa chamke. Bas. Acham jaberi kosa chamke. Ke. Bas koro wasike tokek mai lugo ni welcoming. Mwa welcome gugudo wela. Ingama chunye dwani o chame kek ni maten. Ingama be dwani o gwa picha gugudo wela. Ingama dwaro ni obilegi ni mokwongo. Inyalo churu ni mechiegni. Iberi kaka witness. Iberi kaka witness. Aneno ka baba ni osekao kore kende. Aya. Nyaroweke ni luog roi tanda. Togi usiepe madongo. Jok mang'ado kek gin magi. Tafadhali. Agere nitie jok moko manosewacho ni bas an adwa dhi ng'ade takawe maduong'. An gi list osekele kae. Ok awacho ni joma chamo, joma ng'ado yawa. Achiel. Abi chairman tafadhali. Abi chairman chori but kek. Aizo tafadhali. Ni uru kuma pala nitie. In kasi luongi ticha ko ng'iyo kaka idwa ng'ade, ng'iyo angles. Aya. Wan ng'ato kani baki nyausenge Beki nyausenge. Nyausenge agu bamba. Lavenda gera yawa ikote wangene. Lavenda nya. Bas lavenda. Aero joma chalo kodi joma beti nyaka luogi joma polo tibori to me wang je moro polo ni roke kaso wan gi teri odongo ai yawa agenda ngeni mono yeri tinde yero ma joma becho kaso wan gi Steve Simbaluo wan gi oko engineer kaso wan kacha chagi alusi tibi ino na kacha chane wan ge chijo kadem koro kato ndek ne nyaro weke kora lunga chijo kadem no bas koro joma lungo nyengi no jokadem olewa gene malo ngato aya inya step forward joma lungo nyengi go un giroi bas jokamera ngeni unu stand by nikech wachako Roy bi uru makpala gusiepe maka uru pala gini en unity wako noge basi kadi ruyu chopo Nairobi kadi ngeni wapala kanyakla negingado kata usiogope kata basi kano sengane eka negitoke san no negitoke nyaroweke ni pimo kaka gitoke jokademo leo basi kane gisengado ere ngama de pido na roi moko aroi me poko pido kore ko pido maneja
chuoyo. Manager no chuoyo. No kono lori. Ninga. Eka sino kono video uru ne walemo. Bas. Bas walemo. Ekore kano walamo. Ruoth Nyasaye mochuoyo polo gi piny. Isengelo hudi mowuok Mombasa nyaka Nairobi kam. Baba ine mokuongo kendo milionini ne kochamo chips. Kocha mailuongo na oja. Wewe lemo. Kuwu chamo kek. Baba parwa kendo gima lwendo ponde mbele ine mokito kodi. To molo ni kochame. Joma ng'eny osechamo kek kama mondo odiero. Baba wakiti mbele mondo watu winji. Hallelujah. Yo no ngamo doge. Kano sengarmo. Oyamo ke. Wako ne we ne muti. Ine no baba oken ki bayi guje na par moro. Goro gimi. Bas, bra yo no ngamo. Ngama no baba ngamo doge wano. Ke ko ke dwati we ngamo doge. Bas, kore kano sone. Bas, bra yo no kadi ke ko ke dwati bas. Wami makovianga we. No wuro gani de no wachi ni en ngama duong en chuone gi jere chuone gi manager ticha gi chuone gi roi tanda gi siyo kore ka no ngama boge to jogo ne soyo baba so uru ke baba so ke Abi chairman. Abi chairman no me CEO. Jako eka jako no ngamo doge. No sonne mo osi yawakare. Mana eri wa. Bas, koreka wan gi wende moya Mombasa iluongo ni Teri. Mano mano. Teri. We, poko wacho kata yawa. Eni watu ni Kiswahili. Kuna mgeni ambaye ametoka Mombasa. Mombasa mgeni atapeka na CEO atamsonyie teke. Mgeni ayaka. Mabazani. Aya tuala sasa. Ewa. Bas. Nogi koro kumate midwa Sonia Lucy. Luso no chorore machiegni. Eka CEO no chuoyo. No tingo malo iluongo ni Notuli. Aluso no ng'ango. Eka jitene ng'iyo kaka CEO ne soyo. Godon. Area Godi. Godon Odapla. Godon ya. We made it ngado mingi moro. Bas. Godon nene gi moro enyo mio no manye matin manye moro matin. Godon nene gi moro. Ne godon ne podi mulo. Bas, idwa migo don. Nyara weke di ganyo. Idwa migo don. Yiso yo very well.
zone ne walando ke microphone king edi ni nyaro weke duoge kamodo zone cho mano chalo ya corona en ya kabi bas mina wendo kapok ilmio sibaluo nyaro yo en many na moro mabet duong' yo mina go ma chwade ba adwa ni ng'am maduong' wapi makofi yake haya koreka Simbaluo tafadhali Simbaluo songa karibu maidungo ninga mapidho dhako tuporo yudo kinde mopidho gotike wapi makofi ya Simbaluo ndani ya nyumba dotino bando kitendo ne Sibana kumilugo ni aizo ilugo ni derino barada wapi makofi ya aizo ndani ya nyumba aizo owadi gindo tingo batin MC no koreni kuongemie mano kuongemie meno kore kane MC wacho ne koro chuo maduong' maromoge aya dong'amo aizono ngamo ngangogi bene aizono wewe bas wendo chori mina wendo bas buki nyaimbo mano ai umenitie jomoko maler en kimiye en koro kugulin mokwongo osoe dhoge koro kigo waya roi oopani dwamiyo yuore sikilia kanyo goy waya bwana ija kelo problem en imiye silent in the room imiyo yuore baba bi katano kawuo katano kabi wuoyo adhi wuoyo kositie Bas, would better. No tingo malo. Konge yo pin. No chako doke san. Eka no wacho ni be serious. Kiki mi lo chako. Dua kaki kek, hey, bas. Ini kama pokok me, ado ni ngata mono sebiro ka, ngata mono sebiro ka, ya kakoro tomike. Yes, I don't know me, Steve Ras, Steve Oko, Eri Oko kungibi. Watu no kungwe nini bas wapi makofi ya ndani ya nyumba wewe andi marasta mora goni poka neno rasta mabondo poka neno ga rasta mabondo no tingo malo ko chico go rasta ti kaso no ko ni Steve ni jatelo ngam panoa
kendo keko gi keot. Keko nyaro ke poko mi ke bikoni. Keko gi keot. Bas, no chuoyo. No chuoyo. CEO no chuoyo. No tingo malo. No soyo. Take it away. No soyo. Mio gato che cano coi con le mano le pe. Ma di che posso già con noi? Iremo no che no, iremo no già con già. Bas, con what mio brother. What mio brother? Di che c'è nyako chokao immature. Bani no gure immature ejaculation. Immature. Kono koi kore osebu. Bas, no chuoyo mo you know ikore. E kano tingo malo. No soy yo tere en que die. Yani en que die. Bas, sabda uru je dua. Tumezao aje. Security manager. Security manager. Mondo mena Kennedy kapo kwa gike level moro. No tingo malo. No tingo malo ko winyo e kano mio. Wewe waya. Japan, it means about the Belocoro. What do we do when you place to place? Place to place. No, Bas, Coro and Lucy to be to Saidia, but we made your Mapoyo. Sama Tana de Belgrade. Sama Tana de Belgrade. Why you know? I will Amigo,